Canon. Erokamano George. Uneno ka wuoth kowuok State House mokwongo adwa mana wacho ni kaka uneno parade dhi no, ineno ka gipogore kidienje adek. To kaka gipogore ne kaka seniority mag gi chalo e service. Kineno kidieny motelo en gin in red, girwako uniform makwar. Mano gin jo Kenya Army. Kato luw gi jomorwako lewni ma blue, mano Kenya Air Force. Kato the junior service en Kenya Navy, e kaka gipangore no. Gima aparo ni dhi timore ka gichopo Nyayo Stadium, nikech kaneno picha ma Nyayo Stadium, ok ane parade machielo mochako ikore mopogore gi mawuotho gi dend jatelo ka gidhi no. Koro kaka paro taneno ni group motelo matimo parade ma koro telo cha ema kendo dhi chung' mbele kucho kagone oriti mogik, kagone oriti mogik mondo mi koro chiwe ne jo jodolo tim lamo mogik. Koro an gima geno ni dhi timore en ni ka jatend piny osechopo biro rwako, biro rwake, koserwake to parade no kose ka joma a State House ka osetime to kosechiwe ne lamo to koro en mana ikruok ma wuoth mogik mageno ni bang'e to koro jolweny ma koro dhi timo kane mogik dala ikore mana wuoth ne dhi dala kama idhi kane jatelo. To bende an gi geno ni sani jolweny mane osetelo kono bende mana tie. Koro aneno ni gima dhi timore ne jolweny ma oa godo State House ka ema dhi timo ne parade mogik e Nyayo Stadium, kato dende ichiwo ne lamo, kato koro waneno mana kaka ikruok midhi tere godo dala be biro timore bang'e no. Erokamano. Erokamano ahinya. Chunyi winjo nade sama ineno ka kweth masani mar jolweny pangore? Chunyi winjo nade? Dipo ni gimoro idhi mondo in bende igo e wiyi kata in bende ichal ng'ama pangore kama intiere no kanona. Ang'e ni gini nie remo. Amor, amor, amor ahinya, amor ahinya kendo awinjo gi sunga ni standard dhi mana maber kata moloyo kama ne wantie. To mano nyisore ni tich tiyore maber. Wuoth tich matimore no mana kaka owacho ok oyot. Wuoth matimore no to ok mano kende, standard mar lweny odhi malo ahinya kendo mano en gima ber kendo en gima wapako kendo amor ni sama one time nabedo e tich lweny. An sana sana tich manatimo e lweny ne en puonj. To kapod anyalo neno ka puonjno dhi maber magolo kido mwaneno e odiechieng' ma kawuono ni, to meda mor ahinya ni kare tich bedo, medo bedo maber moloyo kata ndalo mane wantiere e lweny cha. Iwacho ni iwinje gi sunga gi nyadhi kendo iwinjo ka chunyi mor ahinya. Nyiso ni remo mar bedo jalweny ni kuomi kendo en gima dhi gi juoki kendo kawo chunyi bende. Puoch gi pak, erokamano ahinya kuom medo miyo nyikwa Ramogi Ajwang' nonro mag gik matimore achiel kachiel ka bende wamedo ng'iyo gi kaka gitimore kotenore koda nyasi mar chiwo luor mogik ne Emilio Mwai Kibaki. Magi gin weche ma Ramogi mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore. Ok ang'e ni Cleophas in gi penjo moro machielo ne Canon ma osedhi e retire, iluongo ni Richard Osano. En jalony kendo en jalweny machon. Kendo en japuonj. Ojapuonj. E kindego duto, mor mane iyudo kendo inyalo pime gang'o kane ipuonjo jolweny gi duto ka ineno ka sani tich ma kama dhi nyime? Iwacho ni e kind lony manyasani nitiere pogruok ahinya koso kama niweye e wechegi mag lweny? Nitie jogo madiher mar donjo e lweny koseneno kaka gipangore odiochieng' ma kawuono. Inyalo konogi ni en tich moro monego bed ni gidonje, ok en mana mar lweny gi Somalia kod pinje malibamba. Ni mana kaka iwacho mokwongo ni nyaka ibed gi passion for something mitimo, nyaka ibed gi hero mar gima idwa timo e chunyi maiye ma ok ochuni godo nikech ing'iyo pesa midhi yudo kono. Chunyi maiye mokwongo ema nyaka rwak tich midwa dwaro ni kidwa donjo e lweny to chunyi maiye bende oikore ne tijni. Kane wapuonjo ji tinyalo yudo ka jomoko neno pek ni waketo standard moro malo ma gineno ka onge tiende, to ka ok oket malo no to bende tich ok nyal tiyore maber. Koro omiyo an anyalo wacho ni thuolo mana puonjo kech an apuonjo nyaka UK, adhi abedo UK for 3 years exchange program mar college margi. Apuonjo Uganda for 2 years, apuonjo Staff College waka, abedo Commandant School of Combat. Koro standards ken kaneno mane wan godo cha to kendo makoro waneno sani kendo kuonde ma jowa tiye, aneno ka standard omedo dhi malo. Mane morna saidi. To bende kaduogo aneno jomoko mane apuonjo koro sani gin jotelo, manyisore ni tich mane watimo cha ne ok watime nono. To kendo waneno to mi aneno ka standard ma koro nitie e lweny sani ni malo moloyo e thuolo mane watiye cha. Erokamano. Erokamano ahinya, Nyakora Jwang'. Pichni mabiro ni achiel kachiel mago mowuok e kar jot mar jatend piny Kenya, kendo Uhuru Kenyatta osewuok, kendo bang' dakika machuok odhi bedo ka ochopo kanyo Nyayo National Stadium. No awacho ni are kanyo nyaka Nyayo National Stadium en mana kilomita madirom 4.6 kanyo. Mano kodhi ahinya kitiyo gi ndara mopogore to inyalo yudo kanyo kikawo dakika 8, moko kawo dakika 13. Kochopo nyaka sani wageno ni bwo dakika 8 jatend piny Kenya dhi bedo kochopo kanyo Nyayo National Stadium, kuma odhi riwe gi jotelo mamoko. Kaka ineno kanyo, wan kanyo gi Rachel Mamo, mano jatend migawo mantiere kanyo, Kalonzo Musyoka bende, ogai mar duond bura mar Wiper ni kanyo, jalup jatend piny Kenya William Ruto ni kanyo bende ka orwako jotelo mopogore ma ochopo kar kanyo. Ka wang'iyo makare kendo, Rachel Mamo ni kanyo kaka jatend migawo no mag weche mag tudruok gi pinjego maoko, bende wacho foreign affairs bende kantiere kanyo, biro ne kanyo mar rwako jotelo mawuok e pinje maoko bati. Ing'eyo sani gikonyore gi jalup jatend piny, mano William Ruto, e rwako welo manyalo donjo kapok jatend piny odonjo. Nitiere jombetre mopogore opogore mawuok e pinje maoko, joma oor gi pinje maoko mar biro. Koro nikech en jatend migawo mochung' ne weche tudruok pinje maoko, obiro konyo jatend, jalup jatend piny William Ruto mondo mi orwak welo gie sani kapok jatend piny odonjo. Bende aneno Gideon Moi, ma bende en wuod jatend piny Kenya mar ariyo mosenindo, Daniel Toroitich arap Moi, bende osedonjo kar kaendi. Spika mar od bura mamalo Justin Muturi, duto gin welo ma osedonjo ka mana ne ikruok mar nyasi ni. Par ni Spika Muturi gi Kenneth Lusaka nyocha osetelo ne jood bura e chiwo luor margi e od bura mamalo e kinde ma ringre Mwai Kibaki nyocha nitiere e od bura. Kata kamano, pod gin kaka kawuono e nyasi ma kawuono mar mondo gichak gichiw luor margi kaka apisas madito mag piny owacho ma bende tiyo gie sani e bwo loch mar Uhuru Kenyatta. Nitiere welo mopogore opogore migeno. Ka bende kawuono ni Queen Elizabeth mar piny Ingeresa bende ogoyo mos kochiwo ote mare mar kuyo kaluwore koda tho mar Mwai Kibaki. Par ni piny Ingeresa ema notayo piny Kenya e kinde loch jowagunda. Omiyo tudruok mapod nitiere e kind piny Kenya gi piny Ingeresa ni malo. Mano emomiyo gie sani, nyakwar Ramogi, adwa ni mondo mi amed paro ni inyalo luwowa achiel kachiel e Facebook marwa, bende inyalo yudowa bende kokalo e YouTube. Inyalo dhi e Twitter marwa, nyakwar Ramogi, kaachiel koda Citizen Digital, kanyo bende iyudowa achiel kachiel. Ma en Ramogi TV, nyakwar Ramogi, wan ka nikech in wayudore e lai duto te mag tudruok mag lony manyasani kata mago mag oganda miluongo ni social media, mondo mi ibed gi ng'eyo kamoro amora ma intiere. Nyalo bet ni in mabor gi TV to intiere gi simbi mantie machiegni. Dhi adhiya e Facebook mar Ramogi TV Kenya, kata idhi e YouTube mar Ramogi TV, kata bende, nyakwar Ramogi, inyalo dhi e Twitter mar Ramogi TV KE, kata inyalo dhi e Citizen Digital. Kuondgo iyudowa kendo wayudore e yo manimba, e yo ma onge chochni moro amora, mondo ibed gadieri kuom gik moko duto te ma wakeloni e lony mamalo, nikech wan e televisen makeloni wechegi kaka dwarore, nikech wawacho dhok ma iwinjo. Mana kamano, achiel kachiel bende kaka iwacho ni Queen ooro ote mare kokalo e betreno mar pinyno mar Ingeresa kachopo e piny mar Kenya, ka ooro ote mag kuyo kod lit ne oganda jo Kenya kokalo kuom jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta, kowacho kanyo ni mise mane Mwai Kibaki, jatend piny Kenya mar adek, noketo mar rango ni weche mopogore opogore otim e yo makare, mane kaka okete kanyo ni en gimoro ma oyudo gi buok ahinya lal mar jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki. Mano ote ma ochopo achiel kachiel kokalo kuom mbetre mar piny mar Ingeresa e piny mar Kenya, kendo mano bende ochwal kanyo nyaka ne migawono mar tudruok mag pinje maoko, mano Ministry mar Foreign Affairs, ma bende Rachel Omamo osechopo kanyo kendo nitie kanyo mar konyore kod jalup jatend piny mar rwako welo mawuok e pinje mamoko, jotelo mamoko, mana kaka nowaselewri ka dipo ni donjo sani e Ramogi TV. Jatend pinyno mar Afrika ma milambo, South Africa, Cyril Ramaphosa dhi chopo kanyo kendo odhi chiwo ote mag jogo mowuok e pinyno ma Afrika ma milambo, South Africa. Kaka machielo bende, Sudan ma milambo, Salva Kiir. dhi chopo kendo chiw ote mage kaachiel kod jotelo mamoko. Wageno ni pinje mantiere riwruok mar Afrika ma Ugwe giduto gidhi chopo kendo ote maggi dhi wadhi yudogi e yo makare. Kendo pinyno ma Tanganyika bende jalup jatend piny makono mano Philip Mpango dhi chopo kanyo ka olose wi Suluhu Hassan Samia Hassan Suluhu madhi chopo kar kanyo. Kineno kanyo nyasi mar alam dhi ka ibage idhi bage mano Nyayo National Stadium kendo mineno kanyo nitie jodolo mopogore opogore ma koro osechopo kanyo mada bedo mana gi ikruok. Kineno gi kanyo gin bisobe makoro moso anyuola kod anyuola mag Mwai Kibaki ka gintiere kanyo jogo mane obedo kode achiel e kanise mopogore opogore kanyo ka wantiere gi Cardinal mar din kopere ma piny Kenya mano John Cardinal Njuwe maluwe kanyo wantiere kod Muheria mano Archbishop no mantiere Diocese ma Nyeri mano koro jatend piny Kenya Uhuru Muigai Kenyatta omolo achiel kachiel mano e alap tuke ma Nyayo National Stadium. Kaka inene, en be en gi outriders ge, joriemb apiko ma gin obila. Kuongo chopo kanyo, mano nyasi makende, luor mogik modhi chiwo ne mane en osiepne kendo machiegni kode ahinya, mano Mwai Kibaki. Bati. Maendi en ng'wech ma okawo matin ne dakika 5 chakre ne giwuogi. Nyiso ni ng'wech miriembo godo jatend piny sani. Mano miyo apenjo ni ang'o momiyo pogruok nitiere ng'wech miriembo godo Mwai Kibaki sani to Canon Osano wacho ni en nikech en kuyo, iriembe gi ng'wech mar kuyo mos maonge chapni. To jatend piny nyaka ne chop mokwongo mondo odhi orwake. No ka ng'wech ma okelo jatend piny en ng'wech mokawo matin ne gimoro dakika 5 6 kama to osemana chopo. Nyiso ni en koro chopo e amidimidi mar nyasi ni kama koro jatend piny biro rwako e wendo mare maduong' kawuono e ringre Mwai Emilio Kibaki ma bende ema itimone nyasi ni e pap ma Nyayo National Stadium. Ng'ato nyalo penjo ni ang'o momiyo Queen Elizabeth orito chakre tich abich mokalo nyaka kawuono korka oro ote mare. Kawuono ema jotelo moyiedhi mag pinje chiwe ote maggi mag kuyo nikech en state funeral. Kawuono ni endi ema ibage ik mar Kibaki kotenore gi twak mag sirikal, twak mag jombete, twak mag piny owacho mopogore opogore. Jotend pinje gi jotend piny owacho nyalo iluongo ni heads of states and governments nyalo oro ote magi kokalo kuom jochung' e logi kata ginyalo biro giwegi kaka misekwano ni nyalo biro ka. Koro mano emomiyo Queen Elizabeth bende ong'ado mar oro ote mare kawuono mondo kata ka koro isomo tisomo e loye seche ma ibiro som milome mag kuyo gi lit mag jok ma ochopo kata jok mooro jogi mondo mi ochop e logi. Mano emomiyo mano otimore kawuono. Mana kamano nyakwara Ramogi Jwang', jotelo mopogore opogore pod medo mana oro ote maggi. Kaka ineno jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta omolo ka badi komachielo mano koro gichopo kanyo Bunyala, mana apayano ma Bunyala, ka komachielo wantiere achiel kachiel Nyayo Stadium mano mantiere buore Nairobi ka. Kendo oganda jo Kenya osechopo mondo ne ni chenro ma kamae timore yo makare ka gichiwo luor margi mogik. Mano ka gintiere kanyo apayano mar Uhuru Highway, ero koro gidonjo mano ma Bunyala kaeto gidonj kanyo Nyayo National Stadium mondo gi nyasi ma kamae ochaki ayanga. Mano picha mabiro ni kanyo koro omosore kanyo kod jalup jatend piny Kenya William Ruto, ka mama Margaret Kenyatta bende osechopo kanyo ka arita kwe medo bedo mana mapek e iye kanyo. Mana ji matin ahinya emidhi yienegi mondo odonj kanyo. Mana kamano ka gichopo, ringre idhi ket kanyo e dier pap kanyo kama idhi chiwa luor kod misa moyiedhi ne mosenindo jatend piny Kenya mar adek Stanley Emilio Mwai Kibaki. Mana kamano nyakwara Ramogi Jwang'. Mana kaka ne jafwambo marwa Chris Owino oleronwa kama jotelogo dhi bete. Adieri makende neno ka jatend piny ma sani Uhuru Kenyatta owuok kendo bang' donjo ka gise osefwayone jalupne William Samoei Ruto ma giidho. Tineno ka giidho malo kocho gidhi gibedo e hema kama oketi. Kacha endo oketne jodolo kanyakla kod anyuola mar mosenindo Emilio Mwai Kibaki to kod jotelo mamoko ma samoro nyalo bet ni otenore koda jokanisa, anyuola kanyakla koda jok mamoko manyalo bedo piny. Kata kamano gin gibedo malo koni kaluwore koda kaka ota chenro ni kendo kaka oket chenro ni endi ni dhi betie. Mano bende ma kama obiro rwako godo ringre Mwai Kibaki ka koro biro donjo kachande, kendo sama koro ringre biro donjo e dho rangach, ageno ni jatend piny Uhuru Kenyatta biro kwayo oganda mondo mi obed gi chung' makende kendo kokalo e chike mage mago ma oketo kendo moseketi kopuodhi ne apisa mag arita kwe mag jolweny ma bende tayo chenro ni endi. Gibiro timore kamano nikech odong' koro en ong'ala machuok kende to ringre Mwai Kibaki donjo e alap ma Nyayo National Stadium mondo mi koro nyasi ni ochakre ayanga. Maendi en nyasi moriwo jolweny, nyasi moriwo bende jodolo, nyasi moriwo ogendini mopogore opogore, jombetre mawuok e pinje maoko kaachiel koda mamoko. Par ni pod irwako jotelo mopogore opogore. Mano jalup jatend piny Kenya William Ruto bang' rwako jatend piny Uhuru Kenyatta. Koro niendi pod omedo rwako jotelo mamoko mopogore opogore ka bende arita kwe ong'aw mokalo. Cleophas kineno kanyo ni nungo apisa go mineno korwako lewni marotenge oketo weche duto te mag arita kwe mondo mi obed kare. Nyiso ni ka en kama arita ojiwe. Kata mana yore mag tudruok sani king'iyo yore mag tudruok mag simu gi e iye kanyo ibiro yudo ka samoro en yo mandhemdhem. Timbe duto te madonjo ma ng'at magocho kawuok kanyo kata kadonjo kanyo nikech ngadho mar jotelo manitiere iyudo ka koro gin weche ma inono malong'o. Kamachielo bende modonjo kanyo mana thuolo machuok mano jatend pinyno ma Ethiopia mano Sahle-Work Zewde. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Basi naomba kwa heshima tuweze kuendelea kupata nyimbo kutoka kwa kwaya zetu tunaposubiri gwaride la heshima kuweza kufika na mwili wa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Kwaya tafadhali. Niweze kukupenda. Asante sana kwaya, asante kwaya, asante sana kwaya. Basi naomba sote kwa heshima tuweze kusimama kuweza kupokea mwili wa aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki. Let's be all upstanding, please. Nitawajuza wakati wa kuketi.